machiegni paw tuke. Riwruok mar tuke okapu mar National Basketball Association bade ma Afrika komakore gi duol mar French Development Agency ochako ayanga tuke mag okapu misiro gi NBA pachoka e chenro no mane obagi alap ma Kasarani. Pewe ariyo ne ochiwo ayanga bang' gedo margi rumo e chenro mabiro jiwo gerruok mag tuke okapu e kind nyithindo ma hikgi ni e kind higni 10 gi 18. Nyaka bedo piny mar 4 yudo sir makamano. Piny Kenya bedo piny mar 4 yudo sir makamano ka pinje mamoko ting'o Morocco, Nigeria gi Senegal. Nyasino mane oyuore gi jagoro mongirore migawo mar weche tuke Peter Tum, jabete mar piny Afrika e pachoka kaachiel gi jodito e sekta mag weche tuke okapu. A week before we're going to host the Olympic and Paralympic Games in Paris. I think the spirit of Olympics is blowing here in Kasarani. And I just want also to commend the partnership established between the NBA and the French Agency for Development together with the government of Kenya and the Kenyan Academy of Sports. As a government, going to satisfy the pathway that we've always wanted to nurture, identify and nurture and monetize talents in this country, and hence what we call creative economy. And I want to take this opportunity to thank the NBA. I want to take this opportunity also to thank His Excellency, the President of this country, for having recognized that this kind of partnership will speak to that bottom-up approach of sporting activities in this country.